Jaod bura ma Kipkelion East Joseph Cherorot oseyo rombe mag moko kuom ogendni koro makoro bago e pacho ka ka owacho ni ma nyalo thiro okenge ma osego e riwo wi oganda jo Kenya kochiwo ranyisi kod romo manyocha otim e boma ma Limuru kod jotelo mowuok masawa mar Kenya. Romo mane otisi ni Limuru 3. Jaod burano koni rombe machalo kamago nyalo kelo kak e kind ogendni ma thurka. Tafadhali, let us discourage this habit. Tupate kujenga taifa moja isiyo na ukabila, taifa ambayo tunajua kwamba sisi ni kitu kimoja, tuna lengo moja, na pia sisi tukiwa Wakenya tunataka ile jambo ambalo linatuleta pamoja, na jambo ambalo litaleta pamoja ni maendeleo ambayo tunafanya tukiongozwa na Mheshimiwa Rais na deputy wake Rigathi Gachagua. So ningependa kusema kwamba we condemn hiyo mambo ya groupings by tribes.